kacha ni JJ kanowero kacha vini yudore radio Ramogi radio namba chiel kamano bende makelo wa sabiri wange marudi echien Ramogi radio Ramogi karchun jaluo weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waikoni gi lak sechegi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni sirikal onge kod nyalo mar siro chenro mag somo nono maonge chudo e skunde mag primary, sekondar kod chudo jopuonj mantiere tiegruok kata intern teachers. Migawo masomo bende kwayo duol machoko osuru e pacho kae KRA mondo mi oru choko gowi mabende obandho mbalariany mag piny owacho. Komachielo bende en sirikal kaunti ma Homa Bay komakore kod od thieth mag Kane bade ma Kisumu chako chenro mar kete tim ogirimiti mar gero center mar pimo tuo mar kansa e od thieth ma Homa Bay Teaching and Referral Hospital. Machiegni jatend migawo mar omenda John Mbadi oyango ni sirikal onge kod nyalo mar siro chenro mag somo nono maonge chudo e skunde mag primary, sekondar kod chulo jopuonj mabende nitiere tiegruok kata intern teachers. Bende oyango ni piny owacho biro ndiko jopuonj mantiere tiegruok kata intern teachers maromo 20,000 higa manyien. Now, as to what we need to do to be able to fund education in this country properly, I want to just say something, and it may rattle the honorable members, but that is the truth. That these monies that we have all over the place, we could consolidate them. For example, if you give me back NGCDF, give me 40% that you have allocated to bursaries, give it back to me. It is going to be over 20 billion, 22. Give it back to me. It's going to disappear to the ministry. I added to capitation. No, it will disappear to the ministry. For solution. Order. We have seen it before. We have seen it before. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ne loso e nyima komiti mano mabendo chungne weche mag somo e od bura mamalo. The monies that are reaching the school are far much less than what the Muiria Commission expected. The school system will collapse. Muiria Commission never envisaged that out of the we would deduct and send 10,000 for operations. Unless something happens, the school system will collapse. Minister for Finance says he has disbursed all the money. Could the Minister for Education say, why are you retaining the monies and sending 10,000 per student every year? Komachielo ni migawo masomo okwayo duol machoko osuru e pacho kae KRA mondo mi oru choko gowi mabende obandho mbalariany mag piny owacho. Jatend migawo mar somo Julius Migoso Gamba wacho ni okang' ma kamano biro kelo fungruok maduong' ne mbalariany go. There is an issue with the Kenya Revenue Authority debt relief waivers agreement. The ministry and the Higher Education Loans Board and the universities during a meeting held on the 4th of June 2024 current financial year to address this shortfall and the declining DOC, the Principal Secretary, the State Department for Higher Education and Research, and the Principal Secretary for the National Treasury would devise a solution for advising KRA to write off historical debts. This strategy aims to provide long-term financial relief to enable public universities to make the necessary financial plans to support operational needs. Ogamba owacho ni mbalariany mag piny owacho serem chulo osuru madwarore saa mowinjore gino mabendo semiyo osuru go chokore nyaka bilion 85. Many public universities have been unable to remit statutory deductions, resulting in the penalties, interest, and other costs amounting to 85 billion. The Ministry of Education has requested the National Treasury and Economic Planning to support in clearing these bills. To address this issue, public universities have presented all their pending bills along with supporting documents to the National Treasury Committee on Pending Bills. This matter is currently under consideration. Ogai mar jomin buche Renson Igonga odok ne okang' ma piny owacho kao mar donjo ne achije mabende no ketho mwandu jopiny kendo no wang'o tesendo bila e kinde ng'anyo kod ketho mar njore. Igonga owacho ni ng'ata mabende no ketho mwandu jopiny kata wang'o tesendo bila ibiro donjne kod ketho mar njore ma en kalure kod chik mane od bura okalo e higa mar 2014. Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts
that are endangering human life, garment installations, that is an act of terrorism. And we must understand that when we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. This is a law that was passed in 2014 by our legislature, and it is a law that is there. And it doesn't mean when a law has not been applied for some time, when you apply it, then it's not the law. That is the law. Any act that is against garment installations is an act of terrorism. Maibiro sechege mabende pod imedose piny owacho kalure kod okang' makamano ka igonga to oramoni sirikal biro kawo okang' mager ne achijego. The DPP does not work under any direction or authority of anything. And it doesn't mean that if demonstrations are against the executive, when the DPP makes a decision, it is from the executive. No, we make our own decision based on the law and evidence available. Odhi kaunti ma Homa Bay kama oyudo ni sirikand kaunti ma Homa Bay komako rekod od thieth mag Aga Khan e bade ma Kisumu ochako chenro mar keto e tim ogirimiti mabende ne okete kogno kod sirikand kaunti no kachiel kod od thieth no mar gero center mar pimo tuo mar kansa e od thieth maduong' ma Homa Bay e bwo chenro mong'ere kaka East Africa Comprehensive Cancer Project. Chenro no ma bende geno ni biro dhi nyime kuom higni 4 biro chiwo pim ne tuo mar kansa, chiwo chanjo kod thieth ne tuo mar kansa e center no mabende broger e od thieth ma Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Koke County ma Homa Bay Alia Beach miwaler mathoth ewi wachni. Dwe mar ang'wen higani sirikand kaunti ma Homa Bay nokete koke ogirimiti gi osiptal mag Aga Khan e bade ma Kisumu mar gero center mar pimo tuoche mag kansa e osiptal maduong' ma Homa Bay kod chiwo chenro mopogore ne jotuo mag kansa e bwo chenro ma ong'ere ni East Africa Comprehensive Cancer Project EACCP. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod osiptal mar Aga Khan e bade ma Kisumu koro chako ayanga chenro maneno kaka inyalo ket e tim ogirimiti ma kamano mondo mi jotuo mag kansa e kaunti ma Homa Bay oyud resruok. Ka jatatije maduong' osiptal mag Aga Khan e bade ma Kisumu Jane Wanyama wacho ni center no biro konyo jotuo mag kansa e kaunti ma Homa Bay ma osebedo kalawo chenro mag kansa Kisumu kod gwenge mamoko. Today we are here in Homa Bay in a project that we've dubbed EACCP, meaning East Africa Cancer Care project. We are here so that together with Homa Bay County, we can enhance care for cancer patients. Why Homa Bay? Our main hospital being in Kisumu, we looked at our numbers. The numbers don't lie. We realized that most of the referrals we get to our hospital in relation to cancer morbidities come from Homa Bay. And that's the reason why we thought that in line with our mission of taking care closer to the people, we should come to Homa Bay, create awareness in Homa Bay, create infrastructure in Homa Bay, build capacity in Homa Bay, have community engagement in Homa Bay that would help improve cancer care for the community in this area. Romono bende ne okelo kanyakla ngokum jotuo mag kansa e kaunti ne mabende ne oketo lela wuodhogi oluwore gi tuo mar kansa ka jene wacho ni giseyudo omenda mar $250 mar gero center mar kansa no. Yeah, so the EACCP project is a project that is being funded by the AFD, Gates Foundation, and with Aga Khan Kisumu or Aga Khan Health Services in East Africa and Kisumu for that as the implementing partners. We have gotten a grant that's about 2.5 million euros, which is approximately 250 million Kenya shillings, that will be implementing in Homa Bay County. This grant is going to go towards infrastructure development. We are planning to come up with a cancer center at the Homa Bay County Referral Hospital. Kajatend migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay Grace Osewe wacho ni gisebedo ka giyudo jotuo mathoth mag kansa osiptende mag-gi to konyogi bedo matek kaluwore gi onge mar kama inyalo time thieth mar kansa. Koro gima wasebedo kwatimo Homa Bay kae en ni facilities wate watimo screening. Kidhi kuro to ginyalo penji ma ginon ka giparo ni nyalo bedo kata gi kansa or dwa chakre to koro waorie clinic wa makae marifaro. Koro facilities matino tindo gi screen to koro watako treatment kanti kaka kantie cancer kantie lesions moko to banyalo chako thiedho gi referral kae. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay yan Ali Beach.
Jatenda duond bura mar PLP Martha Karua bende oriwre kod jotelo mamoko mabende kwedo paro mar bedo kod twak monywando oganda duto mano mabende nchane olieki kod jatenda duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga. Paro mabende Migosi Raila Odinga nowacho ni nyalo biro tieko chutha midhiero mabende kwako piny Kenya. Sasa amelegeza kidogo na ndio nilimuuliza aone kama kuungana na mtu ambaye anaua wa Kenya sana sana majensi, ana abduct, yale maneno yote anafanya na wizi ambayo this is the worst regime in Kenya's history. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Jo bodaboda okwedo mokalo paro mar chik matayo sekta no mar bodaboda mabende ong'ere kaka Public Transport Motorcycle Regulation Bill, kagiwacho ni kaponi od bura mamalo biro kalo chikno to mano biro miyo giyudo lal mathoth e yuto magi. Riwruok ma jo bodaboda e pacho kayo kwedo chikno e kinde mabende ne gichopo e nyim komiti mar wuoth kata mochung'ne weche mag wuoth e od bura mar Senate. We humbly pray that the National Assembly reject the Public Transport Motorcycle Bill 2023 in its entirety, initiate a stakeholder-driven process led by the relevant departmental committee to review and strengthen the existing Traffic Act and the NTSA Act to address any identifiable gaps in motorcycle transport regulation. The Public Transport Motorcycle Regulation Bill 2023 is a classic case of a solution in search of a problem. It is a misguided attempt at regulation that ignores existing laws and institutions. Its enactment will lead to regulatory chaos, increased costs for operators, and avenue for corruption. Mani mabendo kelo e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Jatend migao mar omenda John Mbadi oyango ni sirikal onge kod nyalo mar siro chenro mar somo nono maonge chudo e skunde mag primary, secondary kod chulo jopuonje mantiere tiegruok kata intern teachers. Bende migao mar somo kwayo duol machoko osuru e pacho kae KRA mondo miyo ruchoko gowi ma obandho mbalariany mag piny owacho. Sirikal kaunti ma Homa Bay komakore kod od thieth mag Kane bade ma Kisumu chako chenro mar gero center mano mar pimo tuo mar kansa kata thiedho tuo mar kansa e od thieth ma Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Watujo koromo kanyo saa 8 kod sochiko ne weche manyien e yo machuok, to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni jatugo mar klab mar Gor Mahia Austin Odhiambo sani koro yawo chunye kendo wacho ni season morumo ni nobede season marache mokalo. Tim nero mar Gor Mahia norem yudo kombe moro amora e season mar 2024-2025 kane ologi gi tim mar Nairobi United e laro kombe mar FKF kaito lig maduong' giwito e lwet Polisi FC. Odhiambo ma bende nobedo hinyruok mathoth e kinde ma season mokalo ni owacho ni kamoro mago ne gin mana hawi mabiro ne e kinde mabiro ni. Season imekuwa tough kwa Gor Mahia, wachezaji wote tumekuwa na season tough na hizo vitu za kawaida kwa ball. On my side naweza sema pia imekuwa season tough sana na tulikuwa na injuries katikati ya season, nimeweza come back, at least nimehelp team penye naweza. So naweza sema tu imekuwa season and tumekuwa unlucky this season. Which pia ni kitu poa kwa club management because wameona tuna need to rectify places fulani na fulani because if at all tunge win league ama tu win cup tunge change vitu kwa management yetu. So na believe hivyo venye ile happen ilikuwa na reason yake so that team yetu naweza rebuild tena tuwe na team poa. Gor Mahia ne odhi season mangima kaito bang'e nero ka season norumo ne giriembo kocha kaachiel gi technical bench mangima. Gino modhiambo wacho ni nyalo kelo lokruok ne club no. We had 3 coaches which every coach came with his philosophy. So it was
For players to adapt, because we play after 10 matches, another coach comes, another system, so it was hard for us at Gor Mahia at that point. Komachielo bende en ni Kibera Black Stars ne okoso yudo simbo mar lig maduong' mar NSL kaluwore gi bedo ni negi onge omenda. Mairi en kaluwore koda maneja mar timno ero Kevin Adongo, ma bende wacho ni nok mar omenda nomiyo gi achiedh nade mathoth mokalo. Adongo sani koro kwayo riwruok matayo tuke mag adhula FKF mondo ket okenge makare mar neno ni giloso chenro mabiro konyo klab nero mar Kibera Black Stars, ma bende sani koro ikore mar kawo jotugo mamoko. Federation inaomba sana mpira iweze kurudi kama zamani. At least ndio wachezaji wako, makocha wako, ile utamu na ushabiki huko, ingawaji bila hela hizi vitu zote haziwezi fanikishana. Kwa sababu unakuta huko na wachezaji wazuri, ila uwezi wastahimili na hadithi ama hekaya za hapa, na unahitaji instant money ya kufacilitate na kuweza kumanage team. Simu ujao ambao unakuja ni kujipanga tu vizuri. Tumejaribu kuapproach sponsors hapa na kule. Gie kindeno maneja noero nomedo wacho ni jatugo Costa Musuva sani koro donje klab mar Kariobangi Sharks mar lig maduong' ma pachoka eka Eugene Okoth bende odhie Kakamega Homeboys. Eric Kipkirui odonje klab mar Apis Bomet mar NSL eka jotugo mamoko ma bende iwacho ni biro wuok e klab no gino momiyo gidwaro jotugo mawelo. To weche mamoko bende ni tim mar Barcelona sani koro rucho oko tugo margi mar osiep manowinjore gi dhi tugi tim mar Vissel Kobe e boma ma Tokyo kaluwore gi weche moko mag orak ma bende okosebedo makare gi promota mar tugono. Wuoth mar timno ero mar Barcelona e piny Japan ne en achiel kuom okenge mane giseketo mar dhi e limbe e gwenge mag Asia ka giikore ne season manyien. Barcelona pod ok oyudo promota nyaka sani ma bende biro konyogi e nyayo tuke mag osiep kata kobedo ni giseikore madhi e pinje mag Japan. Tim nero mar Vissel Kobe ma bende manolo lig mar J1 nowinjore otugi gi tim nero mar Barcelona, to kata kamano kaluwore gi weche mosekethore, Barcelona koro biro tugo gi tim moro e boma ma Daegu. Magi weche tuke, an Milton Uche. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Sabiro kalo dakika 17 Kasuku Rafael dwa donjo ka gi chenro mar Donse Thursday edition. Kanya sach kori timo rita kinywa te mane sang'wen kendo ka wadonje weekend kod gospel hour kata obedo koda kidienje mopogore mag chenro mag wang'o nyango. Ka kamano kawuono saa 12 wang'e mar odhiambo. Kikiwe mukitudori kod Ramogi TV wadhi penjo laktar. Nyoro kapono ni chenro manyoro nyobai, mano ne chenro mano kadwa no bai kata matin. Ne chenro mane watimo e boma ma Kisumu, ne chenro ma odwa pogore kod chenro mamoko nikech gik manyineno nyoro ageno ni gin gik manudwa ya wangi mopogore kaka wangi oyaworega. Saa 12 kawuono wapenjo laktar Ramogi TV, kik bai oriti masane. Jima yenga wapi Tony Amala bora moja noma sana. Kimero kuono wanogenya kwa yosipe maralo niuwe tuno wana nitachie marona moko moero miriamutu ikelele nilo kimero kuono wanogenya kwa yosipe maralo tulo wana nitachie marona moko moero miriamutu ikelele nilo. Victor Dindo Nyawanda Ugunja Pacho wapi niko Ture Lidlo.
Urgadundo je Madapini godo ingeni udondo repi Sakondi kutatu mone ben kaera dira Urgadundo je Madapini godo ingeni udondo repi Wana malongo ingeyo gosipe Kijogo mwotogo Pini udogenya ilonga dira iwoi mape Kamalongo ingeyo gosipe ni Kijogo mwotogo Pini udogenya ilonga dira iwoi mape Chuma wangu analele mawirigu Kakoko de joji Uda sembo pacho kanyekela Siaya Chuma wangu analele mawirigu Kakoko de joji Uda sembo pacho kanyekela Siaya Kochungu wacho jiduto winjo Tegi mwicho Madapini kode pini katutinde unge Wena edi ali Madapini kode pini katutinde unge Usipeni dano dipo jarusinga Mako dipo bawirigo Utieno yudi chakarate ja Kisumuyo Tipeni dano dipo jarusinga Mako dipo bawirigo Utieno yudi chakarate ja Kisumuyo Joji mayenga jakababa Karachonyo makakidhimu Kindu beinu nyolo Mui malongo ndi Joji mayenga jakababa Karachonyo makakidhimu Kindu beinu nyolo Mui malongo ndi Yaodi amigorira poidala Yosinyero umajabe Shemeji ritono mudo chala wapuyondi Yaodi amigorira poidala Yosinyero umajabe Shemeji ritono mudo chala wapuyondi Yatigiro sita mioluo Miu malongo mageneya Mami medirito ini kifurate Yatigiro sita mioluo Miu malongo mageneya Mami medirito ini kifurate Kataka duanda roe tayo ayonga Kinachogo mungu anamoro Kodisi miuma wana maleo kusia Kataka duanda roe tayo ayonga Kinachogo mungu anamoro Kodisi miuma wana maleo kusia Shiremayo chingo irigo Shamasiro mawodo manyo Wodo kenya nechunge waya kato duanda roe Shiremayo chingo irigo Shamasiro mawodo manyo Wodo kenya nechunge waya kato duanda roe Atengi mwicho Madapini kode pini katutile unge